Nyakorom ga jonka mura mintiere dakika 27 tok sa achiel mar okinyi. Koro donje twak e chenro mar opinyo. Kiny makawuono wadwaro mar mondo mi wagwene mbaka. Hinya kaluwore kod nok majopur mago mag niang' osebedo kakadhe. Wang'eyo nyakorom ga jwang' ni kembe mopogore mabende osebedo karego sukari. Hinya gwenge mago mag Imbo, mago mag piny Kenya osebedo ga chiedh nade mar nok mar niang'. Okang' mabende koro osebedo ka mono tije mar mondo mi odhi nyime makare e kembe marego sukari e pacho kae. Moko kuomgi osechalo bok mano mar chungo jotije mag gi tich. Ka bende moko bende wacho ni gigundho kambi makamano, moko bende wacho ni kaluwore kod achiedh nade mar nok mar niang', omiyo ok ginyal dhi nyime gi tije gi e yo makare. Kata kamano kaluwore kod romo mabende kembe marego sukari e pacho kaendi nobedo godo gi duola mano mar AFA kata Agriculture Food Authority. Negichiwo romo kanyo nyakorom ga jwang' chien tarik 13 mano mar dweni mar mondo mikoro kembe marego sukari ochungane na chenro mano marego sukari kaonge nok mar niang'. Nyaka rom kanyo dwe mar 11 chien tarik 30 ka bende geno ni moko kuomgi nyalo bedo ni dok kendo e tich kaluwore ni kachop dwe mar 11 kembe biro bedo kayudo niang'. Nyaka sani niang' tegno e puothi. Mane thor wach mabende dwaro ni wabed godo kaluwore gi achiedh nadi kembe sukari dibedi ni podho. Duchi manyoro natimo sigana mal bende luoro sekta mano mar sukari. Wacha kanena sigana maket kod manya kwarom ga jwang' bang'ma wawinja nena thor wach mabende ntiere godo. En luoro makoro medo kwako sekta mar niang' kod sukari e Imbo mar Kenya. Mong'ere ni yudo yuto magi kokalo e pith mar niang'. Okang' mamoko kuom kembe chungo chenro magi oweyo ka jotich buora. Owito tije ka jopur bende nigi achiedh nade. Kambi mar Butali Sugar Mills nyocho chuo milome chien tarik 12 mar dweni ni gibiro chungo chenro magi kochakore kawuono men chien tarik 17 mondo mi ochiw thuolo mar gundho kambino. Kaluwore gi oboke mana gioro ne jopur, Director mar Butali Sugar Mills mong'ere kaka Sanjay Patel geno ni gibiro yepo machiegni ni. Kambi machielo ma osebedo karego sukari e gwenge mag Imbo mar piny Kenya mong'ere kaka West Kenya Sugar Company bende nochiwo milome chien tarik 13 mar dweni mar chungo tijege. Okang' makamano biro tok romo mane duol mochung' ne chiemo gi pith kata Agriculture Food Authority bedo godo gi kembe duto marego sukari chien tarik 13 mar dwe mar 7. Kaluwore gi romono ne ochope dwaro ni kembe duto marego sukari ochung rego nyaka chien tarik 30 mano mar dwe mar 11 mar higani. Okang' mar chiwo thuolo ne niang' mondo tegno e puothi. Kaluwore gi milome mano chiwo gi jata chenro maduong' mar kambi marego sukari mar West Kenya Sugar ne giloro tije gi chakre chien tarik 14 mar dweni ka gigeno yepo chien tarik 30 mar dwe mar 11. Jotije duto mag West Kenya ne ochung tich kopogore mana gi lemo mamoko manok. Kaluwore gi milomeno, jotije go ibiro chulo sara nyaka giko mar dweni. Charles Atyang ma en jakom riwruog jopur kod mwandu mag niang' wacho ni midhiero makembe 14 mawuok e Imbo mar piny Kenya kadhe en seyo ne piny owacho kuom koso keto maino ne kembe marego sukari. Kuom higni 4 mokadho ka sirkal ok oseketo budget isomo higa ka higa to onge budget mosesom ket mochomo yo mar sekta mar puro niang'. Puro niang' en so heavy. Nitie jopur matin manyalo manage chakore puro, buse, bare, pidhe, doye nyaka chiegi. Ng'eny jopur nyalo timo tijino nus mare, to nus mare ne giyudo ga support kata kony kowuok kuom kambe kata kuom SDL mane nitie under Sugar Board. Koro kethruok mar ketho chik mar Sugar Board cha emoduoko sekta mar niang' piny kawuono. Jopith mag niang' bende ywak ni onge chik matayo pith kaachiel kod chudo mag jopur. Wasebedo chakre 2014 kindiko gimoro ni policy paper mar weche niang' nyaka wane 2023 pok obedo enacted. Wasedhiro kaka jopur mondo wasupport private bill mar kelo back the Sugar Act. To the ministry kwachopo kanyo tisomo na circular ma PS ondiko ni gin giseketo afa ne magi support. To nyaka ne ket Sugar Board materwa afa onge pesa ma support puro niang' kata maintenance ma kambegi. Afa nyocho wacho nwa ni ne giyudo mana bilion 2 kende mane ginwang'o ma gise revolve back in the industry. Riwruok mar Kenya Sugarcane Growers Association wacho ni achiedh nade mar nok mar niang'
okwako pinje duto mantiere e riwruok mar Komesa, mok mana piny Kenya kende. Achiedh nade mowacho ni ne okel gi oro. Omiyo ok ni niang' onge Kenya ka kende, kata Uganda niang' onge. Kambe manie boda ka mane golo niang' Uganda kaka manitie boda go ne golo niang' ka Uganda to biro Kenya. Sani ok nyal yudo niang' Uganda. Uganda onge niang'. Tanzania onge niang', Zambia onge niang', Malawi onge niang'. Mantiere within the Komesa region onge sukari. Moko kuom jopur mag niang' to neno ni yor reso sekta no en yiene kembe marego niang' e pacho kaendi thuolo mar nyiewo sukari kawuok e pinje maoko. Paro makamano osebedo mbaka magidore ei sekta no mar sukari. Nyakwaro mgajong manithor wach mabende wantiere godo kanyo mana ka report mabende asechiwo ni hineno kanyo nienge mopogore sekta mar sukari bende dibed ni podho manithor wach mabende antiere godo antiere gi wendo achiel kuom wendo mabende naloso godo duchi manyoro ahinya kanwa loso sigana mar dibed ni kembe mag sukari podho. Wendo mantiere godo nyinge Charles Atyang mabende en Jakom mano mar duola mong'ere kaka Kenya Association of Sugarcane and Allied Products kata mana KASAP. Amusi ni Misawa Charles, County ma Kisumu chionade. Erokamano Madam Sharon, County ma Kisumu chio maber. Kendo amoso nyikwara Ramogi Atyang duto kamora mora magintiere jopur niang' duto te konde piny mar Kenya kendo pinje maoko bende. Erokamano ni Charles tena nungi ni Charles Atyang donge kokamano Charles karamana kwa chako chenro makama dibed ni kembe mag sukari podho. Erokamano Sharon, an nyinga ma ji ong'eyo iluonga na Atyang sauti ya wakulima. And awuod gi Billy Gaston mawuodo ng'eche. Kachako Sharon. Kembe magwa ok anyal wacho ni podho. Gima nitiere en ni kembe magwa tiyo maber ma sana mag private to mapodho gin mago mag sirkal. Sani kama wachopeni waonge kod niang' moromo kambe gi rego. To mano biro nikech e bwo sekta marwa mar pur mar niang' nitiere migawo mochung' miluongo ni Sugar Directorate. Sugar Directorate ema nitiere gi jukumu mar chiwo license ne kambe mapuro niang' marego niang' kendo gin ema gin kod data ni to kambi ka kambi nigi jopur adi to gi eka adi monego bed ni girego to kendo kambi ka kambi omiyo gi projection margi ni one capacity marwa warego tane 2,500 kata 3,400 kata 1,500 to e juma ka juma mae tan monego waregi odiochieng' kodiochieng' onego wayudo tan mok tin 2,500 to samo wawueni kambe gi duto te kanyocha ne jo Sugar Directorate odungo bura tarik 13 dwe mar abiriyo ni boma ma Kisumu ka giduto ne giyie ni gin kod shortage mar niang'. To niang' ma gin godo gi niang' mantiere dweche 15 kadok piny. To ng'eny niang' sani ma pod wan go gin mbego moko machon ma kochopo dweche 18 e konego be noromo mondo dhi otere factory mondo regi mondo gol sukari. So kane Sugar Directorate obedo kodgi piny magi duto giyie ni gin kod niang' man gi dweche 15 ka duogo piny except Transmara kende eman gi niang' mag 30 months nyaka 40 months. To kambe modong' gi te wan gi kambe 10. Nyakwaro mgajwang waguni mosa inya kaluwore kod ng'ikruok mar duol kanyo mano Charles Atyang mabende wantiere godo ka mano Jakom mano mar duol mong'ere kaka Kenya Association of Sugarcane and Allied Products ramna kiero e yo machuok KASAP mabende waloso godo kotenre kod achiedh nade mago mag midhiero mag niang' e puothe mopogore pacho kaendi mana ka Charles Atyang na loso Nyakwaro mgajwang watemo mar mondo mi watudre kode entiere studio marwa e county mano ma Kisumu mana kaka osewacho ni mar mondo mi niang' oreg e kembe niang' nyaka bed ni oseloth mosedongo mano nienge madirom higni madirom dweche 18 mano dibed higa achiel gi nus mage nienge mabende itero e kembe marego sukari nyaka sani owacho mana ni kambi achiel kende mar Kabras ema dibed nitiere kod nienge mabende oseloth nyaka sani wacho ni thoth nienge mabende nitiere gin mag dweche 15 kadok piny omiyo kembe marego sukari
ahinya e gwenge mago mag imbo mar piny Kenya osebedo gi achiedh nade ahinya mag rego sukari. Okang' makaka nanyisi motelo kembe makamago Jakom KASAP moko kuomgi osechungo jotije mag gi tich. Kuom ranyisi kambi mano mar Butali mantiere e gwenge mago mag imbo mar piny Kenya manyaka sani nosechungo jotije mag gi tich chakre odiochieng' manyoro ka bende gigeno ni gibiro chako chenro mar tije magi e dwe mar 11. Kambi machielo mabende ochako chiwo milome ne jotije magi en kambi mar West Kenya, mano West Kenya Sugar Company, mabende nochiwo milome ne jotije magi chieng' tarik 13 mano mar dwe mar 7. Ka kambi mar West Kenya bende nowacho ni gin bende gidhi nyime gi gundho ahinya kambi margi e kinde ma bende nok mar niang' nitiere. Kata kamano nok mar niang' ni wadwaro ng'eyo ni ikelo gi ang'o Jakom KASAP. Dobed oro ema kelo nok mar niang' makama koso nang'o, nikech odiochieng' manyoro bende naloso gi achiel kuom jokanyo mantiere sekta mar niang' ma bende wacho ni ok piny Kenya kende mantiere gi achiedh nade ahinya mar nok mar niang'. Wach makama omako riwruoge mopogore ahinya mantiere riwruok mar Komesa. Piny Kenya en achiel kuom gi. Agoni mos Charles kani winja mana kanyalo duoki kende TWAK. E kinde ma bende ng'ikruok mar duol no biro ni loso kotende kod achiedh nade ahinya mar sekta mar sukari. Charles, kinyalo mana winja mos kuom ng'ikruok ma bende ne yudo kawe mana gi kanyo. Erokamano Sharon. Al chiwo ler mawacho ni wan kod kambe 14 e sechegi, to kuom kambe 14 go kambi achiel kende ma en Transmara yudore yo South Nyanza kocha. En kende modweche 30 morome rego, kendo capacity mare mar rego en tan 3,000. Notimo chenro maber, chenro mong'ith, mano plan maber, mupuro niang', masama wuoyo kodi ni kedhi Transmara to pod nitie niang' machopo dweche 30 nyaka 40. Koro achiel kuom gino momiyo wachopo kama wantiere ni, anyalo wacho ni wasebedo ka ok wan kod political goodwill, nikech sirkal katimo budget mare e chenro mare mag chenro duto te, to niang' ni ene yuto mar Western Kenya. To waneno e sirkal mechokadho kata mar Honorable Uhuru Muigai Kenyatta ne somo budget, to kisomo budget ineno ka coffee, tea, gik mamoko go uketne budget mong'ith. To niang' ni osebedo ka eno themba nikech oonge gi political goodwill. Koro wasebedo ka wachandore kamano, to maduong' moloyo mane konyowa e sekta maniang' ka Sharon, ne wan kod gimiluongo ni Sugar Development Levy. Ne en pesa mane ng'ado ka factory level, ne en 4%. Koro pesa ni ene mano konyo jopur niang' e yore mag olo, ni chiwe nokonyo pur mag niang', nokonyo loso kundho kambegi, nokonyo research marwa mabende ni Kiboska, to kendo nokonyowa e yore mag infrastructure mag nderni wa ting' ne ringe. Kaka niang' en gima pek, ne kuonde ma niang' wuoke. Erokamano ahinya. Mosenya kuom gani kiwacho ni political goodwill ma biro nade e kinde ma bende nitiere nok mar niang' e puothe, weche mag siasa gi nok mar niang' donjo nade? Gima temo wacho sani en niya, koso niang' sani ok en gima ochakore kawuono, en gima osebedo, kech mondo niang' obedi, niang' en gima ipidho mondo niang' ochiegi ka dweche 18, 19 nyaka 24. Koro tiende ni koso niang' masani, wakoso niang' nikech ne ok wa plan well, ne ok wapidho niang' kuom higa 2-3 mokadho. Mane momiyo wachopo kama wantiere ni. Namba 2, wan kod Sugar Directorate bende ma osebedo ka yawo leke mag masindegi. Anyalo miyi ranyisi kaka kambi marwa ma Kibos ma bende timo maber kabisa. Ene kambi achiel magolo sukari, to kendo loso kong'o, to loso pepper, to oloso nyaka fertilizer sani kanyo. Tibiro yudo ka chudo ma gimiyo japur niang' pod en bei mar sirkal en 4,584. Kendo an achiel kuom jogo mosebedo ka bede pricing committee. So chudo manok mar japur be en achiel kuom contributing factors momiyo watimo ang'o, wan e hali ma wantiere ni. Kichako idok migawo machielo Sharon, wan kod kambe mag sirkal machalo Soni, Chemelil, Muhoroni kod Nzoia. Jopur notiyo matek
mopuro niangi momiyo gi magirego ne ok gichulo jopur. Gin kod gop jopur ma kwariwo duto te chopo $2 billion. Tiende ni niangno kaka nobete pesa ma mondo idogo dhi otim go maintenance onge. Iso ni ratun crop odok piny. Koro mago gin achiel kuom midhiero ma sekta mar sukari osekadhe momiyo nok mar niang' nitie. Ne en planning Ero kamana inya nenore ni kawuoda chiedh nade mar mbui dwa luororo ahinya nyagorom ga jong pod waloso chiedh nade maket kod mano achiel kachiel tudruok e kindwa gi kaunti mano ma Kisumo. Kata kamano Charles Atyang kanyo lero gimomiyo ni nok mar niang' nitiere. Owacho kanyo ni chudo mag jopur bende winjo kanyo nitiere gowi ma bende jopur ma bende kembe nitiere godo madrom siling bilion 52. Ma indika wana Atyang oselos kata mana ka oselos tudruok e kindwa kode obiro bedo koleronwa ne gowi madrom siling bilion 52 to nokunore e kinde thuolo maromo nade. Duto te bende obiro bedo koleronwa ni siling 4,584 ma bende Atyang wacho ni chulo jopur. Dibed ni ichulogi kaluwore kod kwan mag niang' tans ma bende gikelo koso nang'o. Duto te Atyang biro bedo kaleronwa. Atyang wadwa tudore kode mos ahinya kaluwore kod ng'ikruok makamano. Ng'ikruok makamano jathoro timore nikech igeni studio ma Kisumo bende bor ka wantiere kaunti mano ma Nairobi log tich marwa mano mar media services. Kata kamano jopur osebedo ka winjo matek nyakwarom ga juang'. Kiwinjo kanyo kata mana ni kwana mag niang' ma bende gisebedo ka gipuro bende osebedo ka dok chien. Ka gope nitiere kanyo nyakwarom ga juang' nyalo bedo kata matek mar mondo mi gipur. Gowi mar siling bilion 52 mana kaka Atyang wacho en gowi makore lach. Mana ka pile bende arwak pachi kotende kod kembe mag sukari madibedi ni podho e pacho kaendi. Ka bende kembe mag sukari king'e gwenge mag West Kenya nyakwarom ga juang' kembe mag sukari nitiere mohingo 14 to magi kembe ma bende owetewa nyimenewa jonyuolwa bende osebedo kata mana katiye nyakwarom ga juang' yuto mare gi thoth oganda yudo magi kowuok e kembe mago marego niang'. Kokamano awinje pachi nyakwarom ga juang' kaluwore nitiere moko kuom kembe ma bende nyaka sani osechungo jotije mag gi e tich nyakwarom ga juang'. Ka bende giwacho ni gionge kod niang' ma bende giregi e kembe mopogore opogore. Atyang wagoni mos. Okinyi makawuono en mana mos mabende biro bedo ka chwalo e lo Ramogi TV e lo joneno magwa ma bende nenowa ahinya kaluwore gi network. Dibed ni bende kor lwasi chal nade buore Kisumo kanyo nikech buore Nairobi tang'e ni kor lwasi ok ber ahinya. Kisumo chal nade kor lwasi? Sharon kawuono to nodwa chiwo gi boche mang'eny to koro aneno kaka seche dhi taneno ka polo koro yaore kendo chieng' koro chako neno. Koro apani waketa jema ne kor lwasi madibed ni samoro ok ber buore Nairobi ka gi kaunti mano ma Kisumo. Mana ka duoki chien Atyang ni loso kod rekod chudo mag niang' mago ma bende kembe jachulo kata mana jogo ma bende chiwo ne gi niang'. Niwacho kanyo ni chulo kwan mano mar siling 4,584. Keni ma in chudo made? Erokamano Sharon. Wan ka kod gimiluongo ni Ken Pricing Committee. E Ken Pricing Committee no nitiere jopur representative mag jopur 2, Melas marego niang' bende nitie 2, nitie Sugar Directorate, nitiere Ministry, nitiere Sugar Research. Koro wan ga committee ma ji ochiko kendo kuom jopur niang' 2 mabete committee no an achiel kuom jogo mosebedo ka bede committee no kuom higni 3 mokadho. Wane mwa review beche niang' kaka sadhi to nyaka ne wabed piny mane wa review beche niang' ne dwe mar 8 higa mokadho. Chakre kanyo nengo sukari osemedore, nengo niang' bende koro dhi malo to koro jogi omeda beche niang' masaa mawuene. Nengo niang' e tan achiel kawuono en 5,500 kuom kambe wa giduto to gimede ameda kendgi to bei ma official mar sirkal en 4,584. Mano kane wabet dwe mar 8 higa mokadho nyaka odiochieng' ma kawuono. Aparo ni mani lero yo makare. En mana ni wach machielo ma bende ni wacho motele en kotenre kod gowi ma bende kembe marego sukari nitiere godo mago gop jopur maderom siling bilion 52. Kena menda makama indito chokore kine thuolo maromo nade. Ticha no karam na chule nade nikech gowi mar siling bilion 52 en gowi makore lach. Erokamano Sharon. Anyalo wacho ni
kambi mane odhi under receivership kachiel kod Miwani Ansekiwa detgi oseketo Muhoroni mobedo under receivership kod Miwani. Kendo kambi machielo man gi gowi mapek en kambi masoni. Koro kanyoche ne watimo negotiation kendo agone Eliud Owalo erokamano, waziri mar information nikech en ema koro wan kode machiegni. Kano luongowa kaka jopur niang' duto te, ne wabedo kode piny gi kamati mare, kendo ne wachiwo ne ywak makorwa mane nitiere nyaka representative mag jo AFA go duto te ka directorate mane wariwo gowi go duto te mano miyowa geno ni en kaka jambetre mar ker Dr. William Samoei Ruto no seyie nodwa reform sugar sector kendo nokawo weche wagi duto mowacho na notere cabinet kendo cabinet no approve gino. Ne wan kod geno ni the budget committee e budget manyocho somni ne dhi golo, ne dhi include gowi gi duto, tiene ni kambe gi ne dhi chako in a clean balance sheet. Gin kod midhiero to ok ginyal yudo kaka ginyalo holo kata pesa e bengi nikech ka gigolo statement mar bank gi to nyiso ni gin in the negative. Kumane geno maduong' manche ne wan godo kendo ker bende osebedo ka wache kubiro yo Western koni, owache ka en Busia, owache ka en Mumias, mowacho ni migawo man chenro mane sirkal nigo mar privatizing kambe gi koro giketo kando kendo gidwa keto pesa kuom kambe wagi mondo timang'o mondo dogo ogundhgi makare. To nomako dhowa ka an awuon ane parliament odiochieng'no kendo gima notera kuno ne en iwinjo kaka ne wawinjore kod Eliud Owalo kokadho ministry mar agriculture through Mithika Linturi mano ashwa ni gowi gi duto te Sharon nidhi kete budget. Awe marach gigi nyocho kokete budget. Pod okolewo wan kod gigi miluongo ni miscellaneous. Ginyalo timo budget machielo mondo kaw gowi gi mondo keti. Mane ka kambe wa mag sirkal gi nyalo timo ang'o? Nyalo chung'. Kendo gisebedo ka girego giuso sukari to ok gichulo jopur. So ni leni gop jopur, Muhoroni gop jopur. To kendo ok girege hali maber nikech samatin gi kethore. Iyudo ka odiochieng' achiel onyalo wito seche 4 kata 6 ko kantiere break. Imnegi proper services. Ang'eni midhiero manitiere kinde ka kinde kembe mag sukari kinde ka kinde nitiere ga achiedh nada hinya mag tije mabende gisebedo ka gitimo jopur bende kinde ka kinde thuolo malach osebedo ka ywak ne gin bende ok chul gi yo makare. Dibed ne chike mabende tayo kembe marego sukari pacho kainde mabende ok osebedo koket malong'o Charles. To bende in jakom mar duol mar KASAP kendo osebedo kotimang'o e kinde gi duto te nikech en ywak higa ka higa kinde ka kinde nyaka sani king'iyo kata mana kwa dhi e dukni nengo mag sukari bende sani nitiere malo moloyo. Erokamano Sharon, anyalo wacho ni an achiel kuom jogo mosebedo e migawo motelo kuom kelo chike ma konyo pur sector mar pur niang'. Kane wachako chien kabisa ne wan kod riwruok miluongo ni Sugar Campaign for Change nokonyowa kendo an achiel kuom jogo mane otimo gimiluongo ni lobbying mane wakelo gimiluongo ni Sugar Act ma 20 Sugar Act. Kane wakelo Sugar Act 2011 notiyo maber nyaka ne wadhi mwachopo kama koro Sugar Act nokethi mwadhi gimiluongo ni AFA en riwruok ma okawo niang' onywando gi coffee to onywando gi tea to onywando gi pamba to dhi onywando gi rice to dhi onywando gi gik mamoko duto te nyaka tuoro. Koro mane kama midhiero maduong' ochakore nikech kane wan gi sugar board to ne wan gi pesa mane revolve mane konyo sugar industry. To kane wadhi e AFA unge pesa mora ma AFA osegolo ma ochomo yo mondo kony sector mar niang' except ne gigolo $2 billion kende chakre 2013 nyaka kawuono 2 billion kende ma gisegolo to 2 billion gi ok gimiyo jopur mondo pur go niang', gimiyo kambe ariyo kende. Ne gimiyo Butale to gimiyo West Kenya to kod Transmara kende ma gipogo ne $1 billion. To king'iyo midhiero ma wan go kata nok mar niang' ma wan go gi ekas ma nono sani madwaro mondo pur manyien mondo kete niang' dwaro a total of 60 billion for cane development nikech puro, buso, baro, gimbego mipidhe
okoyot opek omiyo kambe gi be kane nigi obuso mobaro to in between okoso fertilizer mamondo oole puodho for top dressing. Kambe gi be ne konyowa. Kambe gi be sama wuoyo kuni mane konyowa gen kuom hero magwa gidok piny gi gimiluongo ni mismanagement. Mismanagement osebedo kata Sony osebedo gi mismanagement nyaka Nzoia. Sirkal timo audit every time and then manyisi ni pesa marom kama okotiyud kumutie makare. To mondo kaw pati kata thuolo mondo jogi otere do mondo yud adiera poko onyago lemo nyaka kawuono. Omiyo koso chike mag niang' an asebede frontline kendo kata juma mokadho nyocha Nairobi kwarado gi parliamentary committee. The sugar bill iluongo ni wangwe bill sani 2023 nyocha se wuotho kum gwenge duto mipure niang' kendo nyocha gidok magichako ndiko report gi. Tachiel kuom gino mane wadok mondo wakwergi ne gidhi kawo gimiluongo ni zoning. Itamo japur ni koa kanya kaka okonyal kadho mlote niange kama chielo. To mago ema achiel kuom gigo momiyo wadok piny. Nikech kipuro niangi timiyo kambi machemelil to kochuli kendo in gimoro idwa michaki mede gina achiel kuom gigo mosekelo midhiero magima wadok piny nyithindwa ok nyal dhi skul to kendo niang' no be ok nyal ratuno ok nyal yudo kaka inyalo doyo. Kuom magi gik mane wakone sirkal ni okel pesa to kel managers mabeyo mondo manage kambe. To kara mana kapo kaka kara mana yuyo matin Atyang ni loso kanyo kotenre kod siling $2 billion ma bende wacho ni duol mar AFA mano Agriculture Food Authority ne ochiwo ne kembe 3 mago marego sukari. Agombo bana ng'eyo nikech kembe marego sukari gwenge magimbo mar piny Kenya okadho madirom 14. Nango meni kembe 3 kende ema bende ne ochune gi siling $2 billion. Samoro in kaka Jakom mar KASAP unyalo bedo kung'eyo ni nango meni kembe 3 kende madibede no me pok mar omenda makamana. Kamano Sharon, gimomiyo kambe gi kende mano yudo pokni kambi machemelil nokwayo pesa mar pur mar niang' margi kichama wuoyo kodini kambi kaka chemelil nus ma nuclear mar chemelil onge gi niang'. Gimbe ne gidwaro pesa ni mondo gipur godo niang' e puothegi mondo gibed gi niang' moromo kendo gikony go jopur. To kaluwore gi gowi magin go iluongo ni financial statement position margi kidhi e bank to chemelil nigi gowi mar Kenya Commercial Bank machopo over 800 million. Koro gin in the negative accounts mag gi duto te. Koro AFA kata commodity fund upogore gi sugar board mane wango. Sugar board ne en pesa mane internal kuni nyalo ol kambe gi to kendo gichiergo. To maka ka gin Sharon kaka in kidhi e bengi sani ni dwa olo loan to nyaka kuongi bed ni ben gi payslip itiyo ni ana tiyo gi Royal Media Services. Msachi per month en pesa dinien kama. Tieni koro gin gadiera ni ke gioli pesa tinyalo chulogi. Koro kambe gi kane gi ongi bank statements mag kambe mag Sony, Chemelil, Moroni duto te negi fall below the par. Mane momiyo kambe mamoka makwana dekgo kende makane ugolo statement magi to nyiso negi tiyo every month to negi loso profit. To kambe wa mamoko gi ne tiyo every month to gima ne pod gintie ni pod gi negi loso negin kod losses ema negitimo. To losses gibiro kama Sharon. Kaluwore ni kambe gipoko gund kuom ndalo mogwaro. Ibiro yudo ka Chemelil ne chopo kama kao tana 15. Korego tana 15 mar niang' to golo tana 1 mar sukari. Kae tibiro yudo kambi manyocho kel moger manyien gi kata Transmara, West Kenya kata Kibos. Tiyo gi tano 9 mondo yud tana 1 mar sukari. Kuro giuse e chira achiel gi kambe mag private gi. Kuro nyalo neno the difference. Kami tiyo gi tana 15 to ngado tiyo gi tana 9. That difference of tana 6. Tieni nitie gimiluongo ni low recovery. Sukari doke bagas to dhi oko kucho. To magi iyudo ka gibiyo sukari ma kidhi yudo bagas ma wuok West Kenya kata Kibos. Kikawo kibrit michenyo go kama to liel. Tibiro yudo ni bagas ma Sony kata ma Chemelil kata Nzoia kichenyo to ng'ich ma ok nyate mang'o ok nyal mach ok nyal liele. Tieni nitiere element mag sukari modong'. So maga achiel kuom kuonde ma losses gibire. Kae to kichake dhi tibiro yudo kaka kambi ma Kibos oloso molasses no tiyo go to oloso godo kong'o.
to timo gi the same molasses no endo en gi refinery mugolo sukari mag industrial. Kendo ibiro yudo ka the same kambi achiel ni kod gimiluongo ni paper plant. Gitiyo gi bagas no giloso godo ang'o otas. Koro gin kod chiro malach. Kata mana sanitizer manyineno ji o Kenya tiyo godo ndalo manyo corona gowa mapek ni. Jo Kibos loso sanitizer. Sanitizer no kende owuok from molasses. Sanitizer no kende kidhi ng'i account mare ni ka giuse miyo gi milionde adi. To fertilizer sani giloso miyo gi milionde adi. To kong'o ma giloso kanyo be miyo gi milionde adi. Tibiro ni gigi duto te wuok ang'o? Wuok mane sukari. Koro achiel kuom chike mwatemo wangu e bill ni en ni mondo japur kik chul niang' kende. To chule niang' to kod byproducts gigo ma wuok e niang'. Ero kama na Atyang kanyi lero yo makare dakika odong' mana riyo nyakorom gajwang' mar mondo miyo chop kanyo sa riyo mar okinyi. Mana ka pile twak ma bende wantiere godo kinde ka kinde kaka japiny bende wachiwo ni thuolo mar loso kodwa ahinya pachi kaluwore gi twak ma bende wantiere. Ioronwa gi lai magwa magote machuo kare 3:00 mbui mar Facebook, YouTube duto te iyudo wa Ramogi TV. Tudri kona fan page mara mbui mara mar Facebook iyuda @Sharon Ngao. Gisani adaro ko yo matene ka duogo nyakorom gajwanga duogo gi ote mabendi sebedo ka ioro pod antiere ka gi Atyang mabenda Jakom mar duol mar KASAP kata kiero Kenya Association of Sugarcane and Allied Products mabende pod waloso godo ponono ni bendi ntiere gi ote moramora ne Atyang inyalo oro habiro bedo ka cholo negi kik dhi mabora. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyerere machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Dualo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ngoma
Wake en od jothum. Ngoma wake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. TWAK gi jothumbe nyakura mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thumbe kare. Kama nene edition. Benga kaluka Kicha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend Wukich kichario kichadek kichangwen kichabich sapar gida kapaga beach na kasapaga rio warom. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey, Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487 *3#. Nyakoronga jongo dogo kende okang mar ariyo ma en chenro kata mna TWAK e chenro mar upinyo kiny makawuono TWAK mabende wantiere godo ka en kaluwore koda chiedh nade mabende kembe mag sukari ahinya gwenge mag imbo mar piny Kenya osebedo ka yudo okang mabende koro osekelo chung moko kuom jotije bende koro osechung tich nyaka gisani ka bende kembe marego sukari wacho ni gionge kod niang moromo mano marego sukari milome mabende koro na gichone jotije magi nego beni giduoge tich nyaka rom kanyo dwe mar 11 parni wantiere dwe mar 7 manyiso ni kinde thuolo mar dweche 3 mabiro igeno ni niang biro bedo kotegno e puothe nyaka rom gajuang antiere ka gi jakom mar duol mungere kaka KASAP Kenya Association of Sugarcane and Allied Products mabende waloso godo kotendre koda midhiero mabende kembe mag sukari osebedo kayudo Atyang no senyiso mokalo kata mana motelo chien kocha ni mar mondo mi niang otegne puothe nyaka bed ni en niang madiroma dweche 18 ema bende itero mar mondo mi regi angeni ote sebedo kioro adoro kawo moko kuom ote nyaka rom gajuang mabende sebedo kioro bange abro bedo ka apenja Atyang moko kuom ote mabende intiere goda ka ogane na achiel kachiel e wang jowi abro chako kanyo gi ote mor kanyo gi Evans Otieno. Evans wacho ni youth leader mar jopur niang mano Masoni branch wacho ni giminyalo wacho en ni gima podho kembe en poor management to kod sugar importation koro solution en zoning iyudo ni kembe ji giwegi ok pur niang instead gitimo poaching but with Sony tuko okay wacho ni tuko sawa erokamana ahinya josoni to wachango jopith mag niang e county mano ma Migori wachango kotendre kod wach makamano Salfree Ongadi wacho ni kembe mag sukari opodho nitiere jodito mag serikal makelo sukari kowuok oko kendo gimiyo kembe wa mag sukari gore piny wach makamana biro bedo ka winjo pacha Atyang kotendre kod mano ote machielo biro bedo ka somo mar Jerry Terio Uma iwacho ni nikech sirikal mano na penjo ponono ni kembe mag sukari podhe pacho kaindi inwacho ni yes nikech sirikal loko kodwa ohala kuom brand sukari gi nying kembe wa to kare mago sukari mawuok oko kopogore gi mano bende nitiere ote machielo abiro bedo ka somo ote mogik kanyo Evans Otieno cheki duogo kenyo gi ote iwacho ni youth leader mar jopur niang Sony branch intiere gi ote ne Atyang iwacho ni adwa nyisa Atyang ni owe wuondo jopur owacho adier problem en importation ma en part of Atyang wach makama di wach nango mana kanyalo mana penje wamaka ote goge kanyo nikech ang'eni ote pod ntiere mathoth wacha kanegi wach mabende koro Evans Otieno meni youth leader mar jopur niang e gwenge mag Sony koro sei di wach nango kotendre kod wach makamano erokamano Sharon anyalo wacho ni Evans okapar ni wach adiera nikech an okabor gi Sony kendo ang'eyo gik matimore Sony sama wuoyo kodi ni Sony
achiel kuom kambe ma okoso niang to gi koso niang ni giero mokwongo ne gikoso niang nikech ka Transmara kod sukari nobedo bech niang mochopo 5,500 to gine pod Sony chulo 4,584. Nochuno Sony kendgi giwegi circular mane managing director ooro man go ka koro medo bei mochopo 5,500. Sama wuoyo kodi ni kidhi e area ma Sony ng'eny niang ma Sony sani kawo gi niang ma piny Masai. Piny Masai e man gi large scales and gima nitiere mwadwa winjore gi Evans en niya zoning achiel kuom gino manodwa hinyo japur nikech Sony kanyo kapok ne kambe mamoko gi obiro ni nyayudo ka Sharon niang ne chopo dweche 50 kapok obete. Tieni zoning tieni niya udinni ma ene manyako kawe onge ng'ama nyalo kawe. Te chik mane waketo ne waloso gimiluongo ni contractual. Tiende ni itimo contract e kindi gi kambi ma Sony ni kochopo kawo niangino e dweche 17 nyaka 24 to kokadho dweche 24 machopo dweche 30 teni japur ne hinyore. Omiyo nyalo wacho ni zoning is not the solution. Gima duong' mogik en ni niang mang'eny mantie area ma Sony nokopur kod Sony Sugar Company. Niang mar Sony Sugar Company en niang Sony nuclear to kod matin mano contract. Ng'eny niang kata miwacho ni jo sukari kawo kata madhi nikech jo sukari kawo niang manoko bedo contracted. To nikech ionge gi chik mutwei. Omiyo zoning is not the solution. Sony en achiel kuom kambe mane nigi gop jopur. Evans ong'e maber. Sony nigi gop jopur machopo 300,000. Don kineno kata mana ote mar Evans kanyo. Ero kama na inya kineno ote mar Evans mabende nitiere kata mana yamo kanyo. Ineno ko wacho ni Sony wako tu sawa. Ineno kanyo kare mogik. Wacho ni solution en zoning iyudo ni kembe ji giwegi ok pur niang instead gitemo poaching but with Sony tuko sawa. Manyiso ni kata mana Sony momiyo na penjo kata mana jopith mag niang e county ma Migori bendo nyiswa okang' makamano. Kata kamano Atyang nitiere wach mabende daro ni waluse ahinya kineno ote mabende thoth joneno magwa oro giluak kotendre kod okang' mabende dibed ni piny wacho mapacho ka indi osebedo kagolo sukari e pinje ma oko ka kelo e chirni mapacho ka indi. Wach makamano di wach nang'o? Sharon anyalo wacho ni mana achiel kuom shida mosebedo godo to adiera makende ni pod wan kod gimoro miluongo ni deficit. Yani kata kambe gireg machal nade to nitiere gimoro miluongo ni deficit ma 200,000 metric tons e Kenya ka nikech sukari ok bi kata mana mimadho wi mesa kende. Wan kod gimiluongo ni industrial sugar machalo kaka soda, Coca-Cola gi pharmaceutical maloso yedhe gi betiyo kod sukari. So nitiere deficit mane wawinjore ni remno emonego kel. Kendo kaka sani wan achiel kuom jogo mwakwayo sirkal ni nyoche en ga 200,000 metric tons. Gisekelo bathe ma rem mantie sani en 185,000 metric tons. Kuru wan ne wakwayo ni 185 metric tons modong sani e thuolo mar higa ka higa ni gipogne kambe makoro oloro sani nikech kambe gi ni kod jotich ma koro gidhi miyo rusa ma ok chul. To jo tijgi gin nyithindwa, gin wuonewa, gin minewa, gin gi nyithindo ma gitero skul. Koro miyo ne wakwayo ni kikelo sukari to nitie ohala mayudo e sukari. So wakwayo ni that gap gine modong 185 million omi kambe makoro loro gi mondo gikel sukari no mondo pato pesa no giyud godo kaka gi support gang'owa gi support godo jotich. So importation osebedo achiel kuom ohinga mosebedo go to ng'ama nyalo kelo sukari no Sharon ok en dhana. Ng'eny jok mosebedo ka kelo sukari gin joma otudore mapek ahinya e sirkal mosekadho to kata masani. To sani watemo keto kwayowa makende kendo wan gi bura moriwo jopur niang' duto te odiochieng' makinye dala mar Kisumo ka mondo wan bende waket road map. Afa gi sugar director njo romo mana gi millers. To pok wan kaka jopur pok giromo kodwa. Omiyo wan be waluongo bura marwa, waluongo jotend jopur duto te Kisumo ka kiny mondo wachiw road map marwa ma juma manyien watero ne minister mar agriculture. To kiwe mano Sharon, achiel kuom pek ma jopur ni godo en niang' sani ka ok iolo ne mbolea to niang' ok nyal chiek makare. So achiel kuom gima midhiero ma wan godo nok niang' en fertilizer ma sirkal osebedo ka chiwo kata winjo nyege lando ni subsidize en mana mar jo bando kende. Jo niang' pok omi gimiluongo ni subsidized fertilizer. Joma ne konyo jopur niang' e fertilizer ne en Sony, Chemelil
kod Nzoia ka ndalo mane gin gi thochgi. To gimbe sani akoni hali magintie gin kama tek. So mago gin achiel kuom factors mosehinyowa. Kata climate change ok anyal overrule. Climate change bende affectwa nikech better part of last year nitie oro mang'eny. To ka koth obiro to chako biro mang'eny. So climate change en nature but ento contribute matin. To cost of fertilizer ni jopur niang across the sugar sector en achiel kuom ywak moseketo ne sirkal kendo chwa budget ni nyogi golonwa mbolea CAN, urea gi DAP ma ng'enyne ma jopur niang tiyogo mano pod doge miyowa. Sharon. Erokamano ahinya. Wach machielo mabende dani walos en wach mabende semulo kanyo Atyang ahinya kotenre kod resruok madibedi nyalo biro ne kembe marego sukari e pacho kendi. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere chenro mano mar golo sukari kawuok e pinje maoko kabiro e pacho kendi. Wach mabende karamna moko kuom joneno magwa na wacho ni dibed ni kembe mago mag ji giwegi bende makelo sukari e pacho kendi. Wach mabende awinjo kiwacho kanyo Atyang ka bende ikwayo ni kembe ma pacho kendi mabende sibedo karego sukari mar mondo miyo yienegi mar gin giwegi mondo mi gitim importation mag sukari kabiere pacho kendi. Dibedo kama kamane manyalo kelo resruok kaluwore ni nyaka gisani wang'e ni nitiere achiedh nade mar nok mar niang' ma kembe gi nyalo rego. Achiedh nade makamano en resruok mabende inyalo tieki kaponono ni ochiw lesen ne kembe marego sukari mondo o import sukari gin giwegi kabiere pacho ka. Sharon, anyalo wacho ni ok en a permanent solution. To en short term. One called short term to called long term. The long term sustainability of the sugar industry support mar puro niang'. To mar kelo sukari ni to katime mana milas gi wamiyo gi amiya mana nikech mondo giyud kaka ginyalo offset godo their day to day accounts margi ma en gima mag jutich makoro ok dhi tiyo sani. But not a lasting solution. The lasting solution en nyaka waduog Sugar Act, nyaka waduog Sugar Board. Sugar Board mokwongo Sharon ne wayiero jopur directors magwa. Area Masoni ne yiero director. Kibiro Nyando ne wayiero director. Kidhi Western wayiero director. So negi na en a pool, a put mane nigi pesa ne magibedo piny kaka board to treasury ne timo mana approval. So the lasting solution ok en importing. But for now waonge gi namna omiyo wayie ni mondo sirkal kar miyo jo ohala mamoko mobedo connected direct to the government ma pesa magidhi yudo kanyo kuom kelo sukari no gidhi makonyorego kendgi gi family magi. To kimiyo kambe makoro lorogi kimiyo kata Sony to dhi okelo part of that import to bro yudo kako nyalo chulo utijege. But lasting solution manyaka ministry kod sugar directorate come out clear nyiso wae nito gigolo pesa di mondo wapur niang'. Then sugar directorate be nitie kambe manyien ma donjo in the market. Kambe gi gimiyo license to chako tich to kopuro niang'. So achiel kuom shortage ma wan go sani en kambe ma sugar directorate omiyo licenses odonjo e chiro to kopuro niang'. So the bottom line nyaka pur niang'. Erokamano ahinya. Kendo dibedi ni achiedh nade mamoro mabende samoro kwako sekta mar niang'. Dibedi ni en kaluwore gi oro mabende samoro nonene pacho kendi. Odiochieng' manyoro bende naloso gi ogendo mabende en jakom mar riwruok mong'ere kaka Kenya Sugarcane Growers Association mawacho ni dibedi ni samoro oro bende mokelo achiedh nade mar nok mar niang'. To oro makama owacho ni okaramna piny Kenya kende entiere e pinje mantiere riwruok mar Komesa. Kendo wacho oro ni diwach nang'o Atyang'? Erokamano oro to en nature but anyalo wacho ni e kambe wakati e sector marwa maniang'. Chemelil Sugar Company ne en achiel kuom kambi mano take the lead in terms of irrigation. Irrigation can be an alternative nikech kutho mar kor lwasi to kwanyal siro, okwanyal support. En gima bedo control gi nature kata Nyasaye. Omiyo kidhi area machalo Miwani. Miwani nigi pi moro machwera kende. To Miwani nigi over 10,000 hectares. Mako ket under irrigation to wanyalo stamp out this koso niang'. Kidhi kata area ma Chemelil ne timo irrigation kendo Chemelil dalo managing director moro miluongo ni Arun Twekwong notiyo kendo Chemelil ne nigi niang' kendo ne nigi mbego maber mane supply jopur. So anyalo wacho na achiel kuom yore manyaka ministry golnwa en ni nyaka watim irrigation mondo ka piny otwo to wan gi pi niang' nyalo medo chieng'.
Achiel kumano bende midhiero ma kika wuondi en gimiluongo ni mismanagement, poor governance. Poor governance wasenene kambe sirkal gite. And gima duong' mogik e kambe sirkal Sharon madawachi ni nitie gimo miluongo ni procurement. Procurement en chike mag nyiewo gik moko mag sirkal. Kalam achiel kama, kalam mating'o kamani. Kalam ni kidhi e duka en siling 10. To kidhi kawe wholesale en siling 5. To kidhi jok ma supply gik mag kambe mag sirkal, iyudo ka ng'ato mi contract supply kalam achiel kama Sharon siling 500. Mil mil kata achiel mar rego inyalo yudo ka en kata $1,500,000. Private nyiewo $1,500,000. To government ibiro yudo ni kitenda gino to ng'ato kelo gi $500,000 okelo gi $10,000,000. So achiel kuom gik maduoko kambe gi piny in that gap. The procurement process mag kambe sirkal nitiere gi mibadhi malach. So mibadhi en achiel kuom gino maduoko kambe wa piny. Sharon. Erokamano ahinya, aneno ka dakika ringo mapiyo, dakika 18 tok saa 2 mar okinyi kwa Mgajwanga. Ote ma isebedo kioro adaro mar mondo mi asom gi bang'e Atyang ka nitiere minyalo duoko ibi duoki. Aya, nyakwar jomoko iwacho ni Sharon high. Wacho kanyo ni kembe to podho, lack of chulo workers is high. Erokamano ahinya. Kopogre gi mano, nyakwar Mgajwanga, aneno kanyo Lishan iwacho ni we wamadh nyuka mar ndim ka koro tek makamano. Dibed ni mano en kaluwore gi medruok ahinya e nengo mag sukari. Rosi Nyateng inwacho ni nadier kabisa nochakre ga chon kod kambi mano mar Mumias Sugar. Mano nwa penje mbui marwa ponono ni kembe mag sukari dika podho. Walter Molo indiko gi dholiech abro temo some kar nyalo mara. Iwacho ni Sharon, do you know that importing a kilogram of sugar from Brazil, Argentina or Egypt is cheaper than producing the same kilogram of sugar in Kenya? Iwacho ni high cost of production is what is killing our sugar industry, and cartels are taking this advantage to import cheap sugar from outside and rebrand them in our local brands for sale. Wacho makamani bro bedo kipe inyiso Atyang ponono ni achudhe mantiere sekta mar sukari bendo sebedo ka kila chiedh nade. Machielo bende ma Walter Molo temo wacho kanyo en ni sukari migole pinje maoko dibed ni nengo gi yot maloyo migole pacho kaindi. To ka en kamano tang'o makelo wach makamano. Boss wodoremo iwacho ni ropiny ma boss wodoremo imbe ndike gi dholiech temi oro ndiko gi dholuo TV en mar dholuo donge. Let the government refrain from sugar importation so that we can make our factories work effectively so that our people can get employed in these companies. Erokamano inya kuom ote mare. Dibedi ntiere ote machielo wamake maka gi kanyo Atyang mana minyalo duoko kuom ote mabendo sedonjo. Erokamano Sharon, aparo na achiel kuom gino ma jogo mineno ko oro ote gi wacho en ni high cost of production. Insani kata nyaka nye med fuel levy mar 16% ni. Ingeni bei mar mafuta kisemedo to bei gimora moro medore. Sani nyayudo ka eka achiel nyocha wapuro kaka Nyando sugar bell na black cotton soil. So pur mare is very heavy. Yudo ka eka riyo gi nus ma wapuro kisinga 6,500 kawuono ipuro eka riyo gi nus no silingi 18,19 nikech ka bei mar mafuta osedhi malo, bei mar spare part odhi malo, bech gik moko duto nyaka dhi malo. So mage areas ma wanyo akwayo go sirkal ni mondo zero rate farm machineries. Ki zero rate tieni gik moko taxes mag gik moko machalo mag tinga oduok piny. Mano en one way mwanyalo reduce godo cost of production. Then another way en ni one called sugar research ma bende koro bang keth mar Sugar Act ya mane miye gi pesa mane gi sustain godo their process bende ober reinstated nikech sugar research no setimo nyaka nonro mar niang mane chiek gi dweche 12, dweche 13 kata dweche 14. So ibro yudo ni kaka sani pod ng'eny niang ma wan godo kaka wacho gin dweche 18 nyaka 24. To kokony support sugar research mo omedo lando mbegu manegi kelo manyien machiegi dweche 12, dweche 13. Tieni japur biro yuto ndalo mapiyo ndalo mang'eny. Kibeto dweche 13, 14 ibiro beto de ng'eny than variety machon ma en dweche 18 nyaka 24. So achiel kuom gino adiera ma jo winjo wacho en ni nyaka wa negotiate gi the government ni ere kaka ginyalo reduce farm machineries from taxes. Kagi lower the taxes, but as long as fuel
nengo mar mafuta ni malo mino kukelo ng'anyo mang'eny e piny Kenya, kukelo pek malich miwuoro ne jo Kenya. That must be addressed. But maduong' mogik, bottom line, mibadhi bende nie kambe wagi. Moka nyalo riam. To magi be gin twak mabende samoro uchiwa hinya kinde mabende utimo rombe magu kaka nwacho ni nitiere romo mabende biro bedo kuchake gwenge magi Kisumu. Bende wach mabende uchiwo hinya ni duol mar AFA, mano Agriculture Food Authority, kopogore kata mana gi TV. Erokamano Sharon, mane momiyo wawacho ni kanyoche jo AFA luongo bura Kisumu ka tarik 13 dwe mar 7 ni manyo gigologo circular magiluo gi mailers. To wan kaka farmers wanyalo wacho ni wan e backbone mar the sugar industry. Ka onge japur to onge milano. So ok giwacho nwa ni to jopur samogoni gidhi loro kambegi. To anyalo wacho ni Nyando Sugar Bed wasebedo kod midhiero mar niang' mawang' accidental. Kiloro kambegi te kaka koro giwacho no. To kiweyo a window of opening to niang' ki nuclear ma Muroni bende wang' to lor Muroni. Kata nuclear ma Chemelil ng'ato chinye mach. Niangegi dhi kanye. So maga chigo momiyo waluongore mapiyo kiny mondo wa address gigi ni fine ni ubedo piny gi mailers muwacho ni gilor to nyakung'e ni to be we an opening window my in case of eventuality what do we do. Sharon, niangi samoro ng'ato ne wang'o kata mana yugi to macho kadhone. Niangi samoro ni chieo to yuda ko wang' idhi kawo niang' nitero kanye ka kambe giduto te olor. Then maga achiel kum gigo momiyo waluongo bura kendo bang' bura makiny ma wan godo maluongo leaders forum no wadhi rodo gi sirkal. Wadhi tero petition wane to Parliamentary Committee of Agriculture kendo wadhi tero resolution wane to the Minister of Agriculture ma Sugar Directorate ni ebwoye. Sugar Directorate nyaka wuo gi jopur, ok onya wuoyo gi millers kende. Koro kwatieko midhiero mabende kembe madero mapaga 4 kadhe. Jopur bende ng'eni nitiere moko kuom gi mabende ondiki, nitiere moko kada mana kopogore gi jopur mabende osebedo katiyo e kembe marego sukari. Mana kana sewacho motelo moko kuom kembe mag sukari nosechiwo milome ne jopur magi ni osechunga chenro hinya mar rego niang'. To mar mondo mi wayud gimoro mong'ere gi dhongere kaka lasting solution, nikech kinde ka kinde jopur nitiere ga chiedhnaje, jotich matiyo kembe mag sukari nitiere ga chiedhnade. Wang'ene ni lasting solution nyalo bedo ang'o, nikech sani kata mana ka luwore gi milome mabende kembe mopogore nochiwo. Nasomo kanyo mar Butali Sugar, nasomo kanyo mar West Kenya Sugar Company mabende biro bedo ka chulo jotije maggi nyaka giko mar dweni. Manyiso ni onge kata mana diera ni nitiere moko kuom jotije mabende nyalo bedo ni nitiere, nikech chung' gi tich waonge gi adiera ni gin duto te gibiro bedo ka gidoke tich mano kochopo kanyo chieng' tarik 30 mar dwe mar 11. Wachni kotenre gi wachni mogik waloro. Erokamano Sharon, anyalo wacho ni the lasting solution en ni watemo yore duto te mondo warad kod ker mar piny ka. Ker mar Kenya man Honorable William Samoei Ruto mondo namba 1 odhi oket gimiluongo ni supplementary budget manyalo sustain sugar industry. Mano kende e gima nyalo konyowa. Then wan kod Wangwe bill. The Wangwe bill ni asomo nini kane watimo public participation to PS mar agriculture nondiko ne clerk to the National Assembly e barua mare manondiko ne 24 madu mar 2023 mane giwacho ni gin pod gi support AFA kata gi support commodity fano nyaka nwadhi e AFA through commodity no ema niang'o timango opodhe. So mano nyiso direction mar the government. So nyaka wadwar twak kindwa kod ker ma poda kwayo waziri Edward Owalo mwane wasetudorego kendo noyienwa ni kanyo ker biro e Nyanza ka to nywara kode kaka jopur niang'. So pod wadok back to Honorable William waziri marwa Edward Owalo nyaka warad achiel kachiel kod ker mar piny ka mar Kenya ma en Dr. William Samoei Ruto mondo waket ne weche wagi duto te nikech wasekadho through those process to we don't get the result. So the lasting solution en ni importation for the time being gimi millers mondo giyud kaka gitimango gichulo jotich. But gima duong' ni Wangwe bill no government nyaka support gino mondo waduog sugar board mane wantiere nikech a sugar board no wan kod pesa revolving fund ma sustain the industry kata ka ok gimedowa moko every financial year. Then kawasetimo mano to then wabiro yudo kaka roadmap mondo pur mogik Sugar Directorate mabe regulator nigi staff machopo 30 monego run that department
Today, Sharon, Sugar Directorate to dongi Staffa Beach. Staffa Beach. To keep the Staffa Beach gwendo, the section maduong mugik ma regulate gigi 10 agriculture. Agriculture is headed by an engineer. That tells you the government is not serious about it. Kamune go beni wan agronomist, mondo be appointed to take charge mondo o team planning maber, kakinya do purniang, gi total cost mone go team, mondo wa partner gi the government of William Ruto for now, mondo ko sugar sector. That to me is the lasting solution, Madam Konywa. Ero kama na inya, wachini mugi kwa lioro chendro. Akawo thuolo ni mar go erokamano ne Ramogi TV kuom miyowa thuolo mondo wawuo gi jowinjo waduto e Kenya ka kendo oko mar Kenya. To pod awacho ni jopur niang' ni wan kaka jotend jopur niang' wan kod geno e wang'we bill ni wadwa push the government mondo supportwa mondo waduog sugar board mondo jopur thuolo margi mar yiero directors magi manyalo konyo sugar industry. To gima temo wacho ne gi mogik en ni kang piny ni kang'iye, piny ni karange mos, piny ni kang'iye to wabiro yudo gima wadwaro. Awuod gi Billy Gaston wuod Ong'eche, jakoma jopur niang', sauti ya wakulima. Erokamano ne Ramogi TV. God bless all of you. Erokamano ahinya. Kapok iwuok kada somo ote moko ka nyakwarom Ramogi Jwang'a ote mabende haneno kanyo kisebedo kioro. Mana kinyalo ketina moko kuom ote mabende osebedo ka donjo kanyo. Aneno Jakinyar Mudi indiko ote makore lach. Wate manena somo kar nyalo mare. Wacho ni Sharon, Kembe to nyaka podh because koso chulo jopur nyoso chunya. Nobody will wish to supply products to chule. So a lot of cane farmers opted out e puro niang' to other farming. Kaste wacho ni onge kaka kampuni dirana ka they have a lot of pending debts. Erokamano ahinya. Ote mogik wacho ni jotije ok chul. How would mana kanyalo mana somo ote mano mar Jakinyar Mudi wacho ni jotije ok chul. How would you expect them to work? Kesti wacho kanyo kendo wach mosiek godo gi piny owacho mar privatization ne Kembe nokelo luoro. Wach makamano daher mar mondo mimula Atyang kapok idhi. Wach machielo Jacinta Wuor iwacho kanyo ni Kembe to osepodho mang'eny kendo jotije osedok dala. Koro geni wacho ni onge. Ote machielo mabende biro bedo ka somo janina mar wacho ni gima omito sector na omito wacho ni gima omiyo sector ni gore piny ahinya en mibadhi. Wayudo ni masinde mag pimo niang' jopur oridi masani tinga mating'o tana 10 kapong' sani to romo mana tana 7. Atyang weche mabende joneno magwa wacho aneno kanyo komedo mana dakika 3 diwach nang'o. Erokamano Sharon, karingo ma piyo piyo anyalo wacho ni achiel kuom ywak ma jopur ni godo en weche mag way bridges. Way bridges gin achiel kuom gigo mane waparo ni nokel mondo okony japur nikech inya yudo ka kind kama japur ni e puothe kod kambi ne en samoro kilomita 7 kata 10. To kane gikelo way bridges gi to ko ni tere kilomita 2 no to gin mane gikawo transport cost koa kanyo nyaka e kambi. But achiel kuom challenge mwayudo ni ochalo gima okonyi gi lweti korachich to mae gi lweti koracham. Way bridges gi wasendiko barua ne Ministry of Trade. Gibedo regulated gi Ministry of Trade mondo kinde ka kinde gidhi gicheko way bridge go nito tinga ni kikete gin gima chumbe gi gima gipimo go gigo nito be way bridge no is it balance no kichamoro odhi odiye miyudo kaka magwa moko samo yudo kipimo niang' Chemelil niang' mawuok tana be ugolo tana 7 Chemelil to kidhi pime way bridge mar jomoke bathwa kanyo ti mag private go tibo yudo ka koro en tana 6 tieni japur wito karibu tana 1 every tinga mokadho kanyo e private way bridges. But mano wasendiko ne Ministry of nwatiyo gi Ministry of Agriculture ne gikwero ni gino ni e department ma Ministry of Trade and Way Bridge and Way Machines. So mano achiel kuom gigo ma wasekaw kendo an gadiera ni machiegni ni wabiro correct mano. Machielo en wach privatization. Sharon, privatization ne en achiel kuom yore maber madine dhi konyowa. Kinyalo paro Sony ne bedo manage gi buka, Chemelil ne buka, Sony ne buka. Government no contract management. In a contract of 30 years, no tiyo maber. Buka no tiyo Sony maber, no tiyo Chemelil maber, no tiyo Sony maber. Toka negi wuok ma kuro wakao management. Kanye kama gigyo chako doke piny. Kidhi kata kambi mamuoroni, ne bedo manage gi Joka Meta. Kidhi Uganda ka Joka Meta tiyo maber. One of the best to managing sugar factories. Kino chulo jopur, chulo jotich. To maduong' mogik ni kambe gi onego bedi chulo taxes Sharon. Imagine kambe gi ok chul kata taxes. Jopur boge chul, jotich boge chul. Nango mibadhi. Wase file cases mang'eny ka ethics and anti-corruption. But at the end of the day, they don't see the light of the day.
So mano bende pod en area ma pod wan go concern. To nyocha sirkal otemo kata wach leasing. Ka privatization otamore, nikech privatization inyiewo shares. Jopur ne wacho ni miwa 51% shares mondo wanyiew. To 51% shares no kano tim valuation mare for Chemeli ne 800 million Sharon. Ne jopur ok nyal choko mano. Mwatemo mochako lok wer ni koro wakete leasing. Leasing ng'e gima notimore. Ji nodhi otero leasing e court. Cases aberio manochungo leasing Masoni, Chemalil, Moroni, Nzoia, nyaka sama wuoyo kodi ni cases mosebedo disposed gin 4. Put cases adek are hanging in court. So gin gik mapod omoke do moke nyal sudo godo. But ne gin yo machielo madinoti mang'o nokonyowa mondo ne wa contract kambegi. Soni waduog Buka, Chemalil ne waduog Buka, Mumias be ne waduog Buka, Moroni waduog Meta. Dalogo Sharon gima ne nywe japur ni yang tarik 15 kata tarik 15 idhi tiyo mochegi moke yuari gi ng'ato. Ichulo japur, ichulo jatich, ohala duto magwa ne thrive very well. Kawuono kibire Moroni town ngima odok piny, kidhi Chemalil ngima odok piny, kidhi Soni ngima odok piny. Nang'o? Nikech gimiluongo ni mibadhi ma kambe gi olokore bottomless pit. But one kod geno ni at long last sirkal ma wantiere mar William Ruto manyocho miwa road map ni nyaka wa engage kode mondo konywa, because they have an obligation to deliver to the Kenyans for the promises mane gimiyo jopiny. Erokamano ahinya. To gino makamano nyalo mana biro kaka un kaka jodito ma bende samoro tayo migepe mopogore opogore ahinya duonde mago manyalo kelo resruok ne jopur marego sukari. Kochwalo dwaro makamagi ema resruok nyalo biro kabedo donge. Kokamano Charles Atyang agoni erokamano ahinya kuom twak kodwa okinyi makawuono kaka TV mar Ramogi nwatwa kude achiel kachiel kentiere county mano ma Kisumo. Ote aneno ote chalo lo yuak mopogore opogore ma bende jopur mag niang' osebedo kaka dogola kiwuok e gwenge mag Chemelil. Aneno ote mag iwacho ni Chemelil mibadhi matieko kembegi. Iwacho ni ere kaka factory inyalo tere maintenance to bang'e to pod orego mana losses. Naneno ote moro kachiel kuomu wacho ni nang'o meni kambi mano mar Chemelil osebedo koloro to sukache to pod yude dukni madongo dongo. Mano bende en wach kanyo ma Charles nek bedne unono matut. Komanya korom ga jwanga sa oseringo mapiyo nek bedne wadonjo gi chenro mano mar orako dakika 34 tok sari mar okinyi. Yiena mar mon meka yo matin chenro mabiro en mar orako. Geno nitiere nyakorom ga jwanga hinya mar reso sector mano mar sukari. Wang'eyo ni duonde mopogore opogore mano moriwo mano mong'ere kaka Agriculture Food Authority gibiro bedo ka gitimo ang'o mar reso jopur mag niang' kaka nanyisi e gwenge mag West Kenya nitiere gi kembe mag sukari maromo 14 nyaka gisani ka milome moko nosechiw ni mar mondo mi ochunga moko kuom jotije. Wach makamano en wach malit kaluwore ni thoth oganda yudo konyruok resruok magi kowuok e kembe makamagi. Erokamano ahinya. Mbaka makama en mbaka molu machiegni wabiro bedo kwagoyo mbaka ne e kinde mabiro. Kokamano oritiru masani mana tayo chenro ni nyinga en Sharon Ong'aw. Charles Atyang imbe nagoni erokamano.